Agenorio makare nyakoro mugajuang en sa abirio marodio chenro en migago akawathuoli mar wakini machigne chenro ni kabende waikoni mathoth koreo kwa mago mag siasa ahinya to mago motudre kod puotho mar duol matao yiere pacho ka mano IBC mabende pod dhi mbele e pacho ka enyate counties 40 kod abirio ma pacho ka mago gin mana moko kuom waikoni kod sani to mokwongo wang'iye thuondo weche. No amount of criticism of us in the executive branch of government will tempt us enough to resort to retrogressive acts of interfering with freedoms like shutting the internet. Piny owacho chako chenro mar tiego ganda ewi geng'o njore matimore e yor mbui. We are talking about realistic things that are meant to empower wananchi. Aput matao campaign ma Kenya Kwanza Nyanza ochako romo mag manyo yore mag seto mbulu e gwengego. Olemo mar maembe sani en yor yuto ne rawere moko ma omako pur mare motegno e kaunti ma Siaya. Machiegni nyakoro mugajuang e chenro ni mar migago akawathuolni bende mar rwaki mondi tudri kodwa e layo mar ote machuo kariade kauchiel. No. Bende wantiere mbui kanyalo yudo kama bende nyalo luwe weche gi achiel kachiel. Mano kanyo Ramogi TV kama bende nyalo nyiso wa pachi kaluwore ta ahinya gi weche gi mwaikoni kod sani. Machiegni nyinga Lydia Okeo. Piny owacho chako chenro mar jiwo lwenj kedo kod njore kokale yore tudruok mag mbui e pacho ka. Kolose kinde yango kengego jatend migawo mar arita Fred Matiang'i oluwo ni njore mag mbui en midhiero ma omako pinje mathoth e piny mangima kendo kenge mong'ithore e kedo gi mibadhi no. Kata gi midhiero no, Matiang'i okoni piny owacho ikore mar chiwo sir mowinjore ne jolony mondo mi othir njore go. Romo no yuorie gi inspekta maduong' mar obila Hilary Mutyambai e kind jotelo mamoko matiyo e migepe mag arita. Challenges. Sir, data including national networks of the strategy and laws, regulations and adoption of standard. The cyberspace remains the present and the future nightmare because this is where very sophisticated and dynamic crime is going to occur, and this is the space where, as I said, creating a very sustainable infrastructure for policing is difficult, not just to our government, but to government around the world. But I'm gratified to note that we are making a big step, and this particular workshop here and what we are discussing today, developing a national cybersecurity strategy, quite frankly, is a big step in ensuring that the cyber environment that we operate in and we're going to operate is secured, and that we are acquiring capabilities to secure it for ourselves, for our economy, for our society, and for future generations. We are very committed to continue collaborating with all the stakeholders to secure the cyberspace. And we appreciate this spirit of multi-agency. We can't do it alone. We will only succeed as a team. The strategy spells out from 2022, this year, to 2026, which is 4 years. And we'll be rolling it for the first time. And I hope we'll be able to learn a lot of lessons as we move forward. Nyakora mogero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV kanya bende wamiye weche manyina ahinya te chenro ni mar migago bende bethuolo matudri kodwa e layo mar ote machuo kariade kauchiel. No be nanyisi kacha nyakora magajuang ni wantiere nyaka e mbui kanyo bende kori meda nyiso apachi ahinya to kaluore gi wechego manyien. Ikruok dhi nyime ne chenro mar yiero mano matariko 9 dwe mar 8 higani e kaunti no ma Kisii. Duol matao yiero IBC dhi nyime gi bedo gi lal gi jochung' mar neno ni ikruok makamano otim kaluwore gi dwaro mar chike mapacho ka. Wadhi achiel kachiel nyaka kaunti no ma Kisii mondo miyo ya ler e wi mago matimore e kinde ni. Mano kanyo mikelonwa gi Crispin Otieno mogo tache kaunti no ma Kisii. Crispin, kinyalo winjowa kod sani wayudie mago matimore e kaunti no ma Kisii kaluwore gi ikruok mar yiero ma dwe mar 8.
Mana kamano Lydia antiere kar tiegruok mar jopur e kaunti ma Kisii kama odiochieng' ma kawuono duol mochung'ne weche mag yiero rado kod jochung' mopogore opogore, jochung' mag kombe mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii mar neno ni chenro mag yiero e kaunti ni ma Kisii odhi e yo makare. Waneno ka jochung' mopogore opogore kombe mag senate e kaunti ni ma Kisii kaachiel kod jochung' mopogore opogore kombe mag gavana beno oro jogo ma ochopo negi burano mondo mi giwinj gima ne IEBC wuoye. Mana kamano wasebedo ka bende waloso kod jogo mane nitiere e burano ka giwacho ni achiel kuom gigo mane IEBC wacho negi en kaluwore kod yore mag nyayo kwe kinde ni ma siasa medo mana dhi nyime e pacho ka. To antiere ka kod jachung' e kom mar senate gotiko mar DAPK e kaunti ni ma Kisii olernwa ni chenro ang'o gini mano wachnegi e burano. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie ulipokuwa katika mkutano huu ambao umeandaliwa na tume ya uchaguzi na mpaka IEBC, ni masuala yapi ambayo mlikuwa mnazungumzishwa kuhusu? Majina yangu ni Evans Nyakundi Nyang'ao. Ile masuala ambayo imeongelewa juu ya hii uchaguzi inakuja na IEBC, mojawapo ni kudumisha amani. Kitu kingine ile tulikuwa tunafanya kwa hii mkutano, tulikuwa tunajaribu kuanisha kampeni zetu so that wakati tunaenda kwa mikutano tusije tukakutana na wapinzani wetu. Tunaweza tukakuwa maybe tumeshikana na supporters, unajua vile wanakuanga. So hiyo ndio ganga kubwa yetu kwa siku ya leo, na tumeweza kutengeneza schedule zetu, tukatoanisha mahali tulikuwa tunashikana na wapinzani wetu. Tumemaliza vizuri na hata county commissioner amekuja ameelezea vile anataka kampeni zetu zikue. Amesema kuna security apparatus kila mahali, wana monitor hata kwa social media, wana monitor vile tunafanya kampeni zetu, na nafikiria tumeridhika na vile hiyo mpangilio imekuwa mpangilio mzuri, na tukiendelea namna hii tutafanya uchaguzi wa amani. Mimi kwa hii kampeni, mimi ni kijana ya baba. Tumekaa na baba miaka mingi tangu 2007, na kwa hii uchaguzi ambao tunaona waziwazi baba ndiye rais wa 5 wa nchi hii, tuko tayari kupigana sana. Mimi kwa hii kiti yangu ninapigana nayo ya senator ya Kisii County. Mimi ni mwazibu, na kwa kazi yangu ya wazibu ninajua mtu wa senator, mtu anasimama senator anastahili kuweza kuangalia vile pesa zinatumika za county ambazo zinatoka kwa national government. Hiyo ndio sababu nimesimama kwa hii kiti. Naomba watu wetu wa Kisii County tushikane. Asante. Labda nikuuliza swali, kumekuwa na visa vya utovu wa nidhamu katika kampeni mbalimbali hapa kaunti ya Kisii. Je, unahisi kwamba wakati huu labda idara ya usalama imefanya kutosha ya kuhakikisha kwamba wamekabiliana na utovu wa usalama endapo utakumba kaunti ya Kisii? Mimi najua vile siasa inakuanga, the security system haiwezi kufanya ya kutosha. Ile kitu mimi ninajua ni kwamba sisi kama aspirants tunastahili kueducate watu wetu waelewe hakuna haja ya furugu nazo zitakuja, na mostly zinakuja kwa sababu ya kucrash kwa candidates. Kama hii wiano tumefanya ya campaign schedule itakuwa imefuatiliwa vizuri, sioni kama kuna mahali tutakutana na wapinzani wetu tuanze kucrash. So tukifanya hii kuwe mzuri na the little support tutakuwa nao kutoka kwa security agencies, nafikiria tutakuwa na kura ya amani, tutakuwa na shida, tutakuwa na fujo. Shukrani sana. Asante. Lydia manaka kiwinjo no mana chiel kuom jochung' e kom mar Senate County ni ma Kisii gotiko mar DAPK ka giwacho ni kaka jochung' giwinjore ni giyie kendo gidhi nyayo kwe kinde ni makoro odong' mana ndalo 61 kapok yiero maduong' ochopo. En wach ma pod wabiro medo luwo machiegni ahinya many kaka wanyalo wuoyo kod jotelo mantiere e duol mochung' ne yiero IEBC kaachiel kod jotelo ma ochopo e romono koting'o nyaka county commissioner ma county ni ma Kisii. Omiyo mana ka in gi penjo moro wabiro weyo gi kanyo kendo wabiro tudore kendo kanyo e weche manyien ma saa 10 kaachiel kod weche manyien ma saa 3.
Erokamana nya Crispino Tieno kuoma report machal kod mano kendo mana kaka singo no imedo luwo na wechego ang'nwa nyisa joneno marwa kaluwore gi motuchi kaunti no ma Kisii nyato kutudre gi yiero no mar dwe mar aboro. Kwadhi mbele gi wechego mag yiero nyakoro Ramogi Juang pod wagoyo mana tache kaunti go mantiere gwenge go Manyanza kama kamiti mar campaign mar Kenya Kwanza gwenge mag Nyanza bende ochako chenro matimo campaign na jalub jatend piny Kenya William Ruto eneno ni oyudo loche yiero mar dwe mar aboro. Kagiloso Kisii kinde romo mano kelo kanyakla jochung' e lemo mopogore riwruok mar Kenya Kwanza gikoni gi kore matimo campaign motuere motegno ne Ruto motelo ne yiero maduong'. Romo no manyo telie kod Josephat Nanok kendo yuore gi governor ma Migori Okoth Obado kod jokanyo mamoko mag Kenya Kwanza Manyanza mangima. Owacho ni gichiwore maneno ni Ruto yudo mbulu ma ok tin ne milioni 1 e gwenge Manyanza. Na masiku ambazo tutawaeleza, kwa mfano kama Nyamira tutakuwa huko 50. Sasa ziko kwa hii secretariat. Ndio nani ameenda na nini, nani ameenda na nini. Mtu kutoka Nyamira atafikia karibu. That is how we did that. And that is why the reason we call you also is how we can get our viongozi wa Nyanza and the campaigners. You are going to be critical in this election because you want the bottom up that benefits our people to be delivered by the next government. If we all believe William Ruto will deliver that, then we have a responsibility out of the 2.6 billion voters in Nyanza region. We have a responsibility to mobilize at least 1 million voters. We are talking about realistic things that are meant to empower wananchi. When we talk about the bottom-up approach, it is a very, very realistic thing. Na hata hao wengine saa zingine wanajaribu kuongea hiyo maneno ya bottom-up, lakini wanaogopa kusema. Because the public will tell them that kwa nini saa zingine mnapinga hii na nyinyi pia mnafikiria the same. Opinion polls hazitapiga kura. Kura inapigwa na wewe mwananchi wa Nyanza wewe. Nyanza wewe. Tutageuza. Ya pili, wanaotutusi kwamba sisi tunatembea na kufanya kazi ya mitumba. Ngoja ni watangazie hivi. Itabidi mugeuze Kenya nzima. Kwa sababu mnapanga na kuzungumza mambo ya mitumba, lakini unapanda hiyo gari ya mtumba ukienda kwako. Biashara ya bodaboda ni biashara. Biashara ya kuuza mboga ni biashara. Kama opportunities zimekosa Kenya, watu wameenda wamechukua nguo kutoka China wanauza Kenya. Wacha kusema wanachukua nguo za white. That is very bad and that is an insult to mama na wazee ambao wamesomesha watoto wao kwa biashara ya mitumba. Na leo we want to say kama watu wa Kisii, we are proud to be in Mitumba plot today. Kwa sababu hiyo ndio tumefikia kwa nayo wakati huu. Nyakoro Ramogi Juang pod wagoyo mana tache mago mag siasa wang'iye mag bendo tendre kod welo kama duol mochung' ne yiero kod kiew IBC oloro ne Kennedy Okong'o kone laro kom governor ma county ma Migori bangre mchopo dwaro duto. Manager mar yiere county ma Migori Ben Moseti oyango ne Okong'o mane dwadhi laro kom no maonge duond bura mora ne okochopo dwaro mar chik kasani jochiko opuodhi ne laro lemono. Jachung' ma duond bura mar United Progressive Alliance Jane Marongo no bedo jachung' mar ochiko manyo puodhi odhiambo manyoro. Jochung' mamoko nyaka sani osepuodhi e ng'welaro kom governor ma Migori gin kachiel kod Philip Mwabe, Joseph Ngao, Boaz Okoth, Jane Marongo, Ginga Uko, Ochila Yako, John Pesa, Rebecca Maroa kod Dal election. I want to believe that Migorians are going to be in safe hands. I have about 6 points in my manifesto that I'll make sure that Migorians get to enjoy. Nokoro gimana kaka paroni chai med nyiso wapachi kaluwore gi wechego mwakelo ni kod sani nikech ma ekari mar yudo wechego manyien. Thuolo mokwongo kendo na nyisi kacha ni med nyiso wapachi wantiere mbui mano kanyo Facebook kama neno koganda osego e touch kendo gitemo nyiso wapach gi nyato kaluwore gi wechegi mago mwakelo. Kendo amor ni Ramogi chopo e konde duto koya Kirembe, koya Nyawita, nyaka Ligala Kabiero, nyaka wang' neno West Kanyamkago kuma Sara Singa gini nitie kendo
onge kumora mora magikete wangi makmana Ramogi TV. Jachung mamine malaro kombe opogore mag telo e county mabusia jawacho ni kido kod chike maganyuola e moko kuom gigo mamiyo gi midhiero e campaign magi. Minego wacho ni ituono gi thuolo mag telo kaluwore gi kit chwech magi. Giwacho ni campaign magi iroche kod jok mapod ni kod par mobam ni mine ok nyal telo ne chuo. Bende ging'ur ni ok thor migi thuolo maloso e rombe mag siasa mondo megiyud ka ginyalo yango ne jopiny chenro mag dongruok magingo. Naposema ya kwamba unataka kusimama, mara nyingi wananchi wanafikiria uko na pesa nyingi. Na ningependa kusema tusiangalie pesa, tuangalie huduma. Kwa sababu mara mingi ikiwa utapiga kura kwa sababu ya pesa, jua ya kwamba zile pesa ambazo zitakuja kwa hiyo ofisi ndio utalipia wewe mwananchi tena. Bado tu tuko na ile utamaduni kuwa mwanamke hatoshi. Lakini gi kar chungeche mabende ni alwora ma akek mar Patel's Flat kuma bende nyaka sani nepo ema pod gintiere. Bang'e kane afisito rumo jomatatugo nigi geno mar dok kuma ne ging'iyo endi chungo e geche ka gikawo jowuoth kendo gitero kendo giduogo. To wachno endo ne okochopo kare bang' kane afisitizo orumo ma bende nochuno wuok tich tarik 6 ne jomatatugo eko ne obago ng'anyo mamuol ka gichungo gechegi e dinga paya mondo mi tend county ochiw kata owinj ywak gi kata ochop chik mane ochiko gi godo ni bang' ka Africities oserumo to ne iduoko gi e kar chung gechego eko. To mano gima nok otimore. To ka ng'anyo mamuol no, manager mar county ma Kisumu, manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga nogolo chik ka wacho ni sani gitimo gima dho ngere luongo ni rerouting ne jogo matiyo gi routes go eko ma bende otisi ni 11, 7, 9, 44 kod 10 ni jogo moko kuom gibro tiyo gi route ka giwuok Patel's Flat to gichomo yo mochomo Gumba ka giluoro ka gichomo stand modho ma Wells bang'e no ka gia kanyo to giluoro ka gichomo Jumuia kuma bende mano yudore e Tokyo United Mall maboma ma Kisumu kaendi kuondgo ema giluwe ka gilore jowuoth. Jomachielo notimne gi rerouting ni gin gibro wuok Patel's Flat ka gichomo Mamba to gidhi Jua Kali ko mano wang'ayo maluwo Uhuru Bus Park Market kuma bende tok Jua Kali to ne gidhi nyaka Taifa Park ka giluoro kanyo ka giloro jowuoth mopogore kaka giduogo Patel's Flat. Jomoko bende mabende tiyo gi geche gi goeko mag ting'o nyithi sikul mabende ok nyal tiyo kod geche mag skunde giwegi. Gin bende nomigi chik mana ni ginyalo tiyo kod geche go eko ka giloro godo nyithindo to ginyalo mana chopo e chuny boma ma Kisumu ma ok odeko ne saa 2 okinyi. Koro mae mwadwa sumo paro gi jomatatu giki mabende an go kaendi mondo ginyiswa ni nyaka lokruogno ne keti. Ginang'o gini magisebedo ka gineno to wach wuoth mar matatu chalo nade e boma niendi machiegni nyakwara Mogajwang'. Machiegni ang' nachak kodi ting'iona mana kamera kacha to inyisa ni in kaka jamatatu nyaka ne tim lokruoge e routes moringe giendi osebedo nunade. An nyinga Jago Kelo asetiyo kayo kuom higni mang'eny e matatu industry to kano obiro routed kumwatiyo sani ni ok kimwatiyo nikech mokwongo nyithindo thagre ne 90% man nyithindo ma somo e skunde adek manikae gi ma Aria, Lake Bashin, Lake Girene gi MMSHA te idho ga geche madhi gi route na number 7, 9, 44 gi Girene gi 9. Koro chakre okelo kae nyithindo go thagre ma nyaka nyithindo moko lal. Nitie nyithindo moko mane oyud koselal nikech nyathi watin kia namba en ong'eyo gari moidho ga pile. Yudo ka idho gach mamboleo to ojaki bos ma kocho bos seche moko tiyo ido ko yude guba kocha ka molalie. Koro mane ma shida mwan godo mang'eny malich. Alafu second lindo roundabout moketwa ni ne bokano stage mantie roundabout Kenya mangima. Oketwa roundabout police ko yudi ki tingo ng'ato kae be imaki. Mara adek to en ni king'iyo jomwa kelo town te almost 90% iduoko gi jo pikipiki kochopo godhiambo. Man gi mwatiyo kae onge kae wachacha mabiro budho to wadok e ot. Makoro wakwayo ga ni ka inyalo konyo mondo wadonje CBD to wanyalo winjo maber malich. Pero kamana nyabro dhi achiel kachiel ir jamatatu machielo monembo nyiswa ni to osebedo nade osewinjo nade nyaka ne tim lokruoge e routes magiringe ka giting'o jowuoth koni kod kocha. Ero kamano awuoyo kod an iluongo ni Moriso Chieng'
and machungni matatu sector security ka. Aseti endara ka almost 20 years. To gimanyocho chakre ni okane ken gima maber. Okongo gavana nonyiso no wapevwe ni welo mabiro Kisumu kamara Pro City. Mane nochak golwa ka tarik 6 to welo nochako bet ka tarik 17. Mano atimo lul makende momiyo gavana makore mobet kaka no kunyiso ano. Mano nyiso ka serumo to abro dok kuonde manyocho timo ande manyocho golwa. Ana atiyo route number 9 to thothna stage 9 Taskis base area school kaje. Koro shida mosekale en ma mokuongo kuma nokelwa kae onge gicho. Mar ariyo security onge ka. Mar adek onge kuma pange gari. Wapango na gari chuny ndara. Police ko biro makowa. Kanyo koth shed madok kata ka beria ma debuoge ka koth chwe onge. Mar ang'wen wayuak ni gavana niya. Ka welo kama jowuoche mane chande mane osemiyo osetikre yellow line. Wan jo tera ka wan ping wano kwa panga gari kacha. Koro wa dok manyocho wangatie mondo tijwa mondo dhi kare nikech mar ariyo inya kawo for example chopo Russia tido dayo moro matuo mok nyal konyere ma imanya kitere samro dhi idho gari madhi aero tidwa ni we Patel Sky Indigo. Koro kaka udhi chopo stage kaya mo yud gari ma aero cha be onge. Mano challenges mosekalo ka although ero kamano. Ero kama na inya machiegni mana mapiyo king'iyo kamera. Mano Ramogi. Ado kamano iluongane Peto Jwang Ngeso. Aja Kisumu County. Challenge mwaseyudo barabara ka waseyudo challenge mang'eny. Nikech kata abira mwating'o nigi pek ka complain. Abira mang'eny thoth gi wuotho kwa gichopo kamano ketwa koni. Gi complain bebe mwakawo kuomgi. Mar ariyo wan gi tich matek. Town service mating'o thoth jotuo madhi Rush Hospital kikedoido jatuo moro kaka an gokinyi kawuono. Nitie jatuo moro mane mama moro dhi nyuol mano idho gari. Machuno ni ok wanyal pengo kode nikech already osechako nyuol. To gari rochuna ni gari nyaka dhi kode. Kaka wambe wakwayo gavana ong'iyo kaka wambo parwa wan joma tatu. Owinje ywakwa kata koyienwa donje town. Town service nyalo tiyo mana e town nikech town go be mwayudo jo offices mwating'o. Wan gi nthi skunde maluwo kon gi koni. Patel kumoterwa kuwaonge kata mana sed mora ma ka koth chwe to bira nyalo buoke. Chuno na bira nyaka ring doga town. Town no be kidoke municipal be pod dwa lawore ga kodi dwa mako gari. Aya Patel Sky be ka intie. Police be ni godhiambo kodi ka dwa mako gari. Koro ong'iane ma kaka wanyalo yuto wambe wayud marwa mwanyalo dhi pidho go nyithindo. Mane gima nyalo kwayo gavana marwa. Ero kama na inya kapok atieko dang na gombi wacho ni setiyo ka kuom igni 20 to liekore ni wach woni indi kata kotenore gi limbe mar Free Cities ne en lek mar Tend County ma Kisumu ni mondo mi ogeng godo dhungruok mag geche kata mag nyamburko mondo mi kik kel ajali makagi kacha manyalo neno. Bende iparo ni mano gima ne timore kata gino ne nyalo geng'o mano? Gimanya doka wacho wachno mokwongo wadonjo ga town center wuon mano owuok stage to wadonjo Tivoli, wadonjo Mega City, to waluoro Standard waduogo kama. Mane weche no bedo mang'eny, mano dongre mano nyiso ni koro kwachop town center, koro wawuok district, wadonjo gi district, wanyogo Standard waduogo kama. Mano kamano wapave way, mano wawinjo wach chik, mano watiyo kamano. Koro mar ariyo gima chicha niya, ma nyocha nyiswa maber, welo biro kukod wiya gi welo. Weru welo nafas, ka welo sedok, tubro dugo kuonde manyocho timano, kuma nyocho tiye. Mano nyocho watimo kamano. Kwang'e ni the following day tarik 23 kata 22 idhi nyiswa ni koro idhi land wan koro wadok kuonde motiye. To kono waneno kamano. Kwa waneno ka skeche pone chung ka geng'o wa koni gi koni. Nyocho wadhi e dialogue gi city manager. City manager no nyiso ni kara wayier yor ariyo. Wanyadhi stage direct wachopo Wells, twaduogo KTS twaduogo kama. Ama wanyalo dhi Jokali, twadhi Kenton Town Standard to waluoro waduogo Kafaya kata waduogo kama. Koro gima wang'o ya niya. Kuma no terwa Wells kacha, kech nitie jowa mabe nyocha pengo yellow line kacha. Kuma nyocha pangwa kacha, oketwa kanyo. Koro kakinyo wachako pango gari kanyo. Waido kaki vijende moko kanyo groups moko man felni enungo gi lodhe. Neno. To nitie group mokedo kanyo gin magipango gari kanyo. To jogo nolonga pok na gipanga gari ndara ka. Wan wainyere kabisa. Wan wainyere makaka city manager onego ng'i wachno kabisa kuma otero cha. Kanono to jidhi negre kacha kech wal kanyo motiye mai puotho motiye ndalo gote.
Erokamano koro kwayo maduong' ma un go minyalo medo. Medi. An kwayo madwa kwayo. Kwayo madwa kwayo. Kisumu ka onge industries. Industry mondiko ji mang'eny en matatu gi pikipiki. To sani kaka jo matatu town service ka for example Kibos war gi geche madhi 170. Sani okwati. Magi oyo pleji mang'eny mali. Koro mwagi mo kwayo ga ni sirikal odwoko kwayo kuban wantiere nikech ochibok ba koro kwanyal. Mano gima kwayo. To ne jo matatu ma bende kelo nyithindo kendo duoko en kwayo mare ne Tend County kata City Manager mondo mi otimnu mondo mi ugeng' lal mag nyithindo moseneno nyaka ne ket lokruogegi. Kaka nitika jojol man gi namba gi mag sim kae. Tindo gi onge yata gi nyinga. Ane makonyo ga kata ngado ndara. Ati atiji mana ngado tindo ndara kucho bugodhi yambo. Bea agi lweta nono. Kore magi makwayo ni please dwoko hukuma ni wantiere. Wadhi luwo chike muboketo kanyo gote. Ane gima nyalo kwayo. Erokamano ahinya. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang' kaka isewinjo en ywak malich ahinya kowuok kuom jogo weg matatu ma bende osebedo ka timo ohala mar wuoth mar ting'o jowuoth ka gigolo kendo gitero wach ma bende lit ahinya ka giwacho ni nyithindo ma bende gitero ka gisewegi saa 2 okinyi to godhiambo onge kaka giomgi nyithindo go endi gichwe magilal mayud ka nyithindo oluwo rut ma ok obed ni oluwo kodhi miechegi ka ok kamano gi thuolo ni endi pod waboluwo kendo pod wamonono kwa manyo City Manager mondo mi olernwa ni to chik manogolo mana mar tero nyithindo saa 2 moko deko ni endi nyithindo gieki ere geche kata matatu mabro kawgi kaduoko gi godhiambo mondo mi ogeng' lal kata miyo jonyuol kiondko ni nyathina piny lil lakini poko chopo no wuok ka gi gari makamaendi kawuono poko chopo dala ka kamano Lydia tinyalo dhi nyime kod kelo weche manyien mag migago mapod tuchonwa e kor gwengewa makaluo kod Kenya mangima. Erokamano Millicent koya e kaunti no ma Kisumu ka bende medo miyowa paro mopogore migolo gi jodak ma Kisumu ahinya to rowere ma bende koro nie sekta mar matatu kod apiko kama bende giwacho ni kaunti no onge ahinya gi industries kata kembe minyalo lose gik moko kata kamano ma e kambi margi wagewa ne piny owacho ma Kisumu dino kaka timo kendo kaka winjo ywak jodak ma Migori. Erokamano Millicent. Nyakoro mugero kamano bende kuom kete mana kae Ramogi TV en dakika kanyo 29 bang' saa 7 mar odiochieng' kabila neno kanyo Kanyanga Makopio jago Katuma wacho kanyo ni Ramogi TV chopo maler kendo ento gimowacho ni jatelo kata mana jatend county ma Kisumu mano kanyo Professor Anyang'o wacho ni okonygi e boma ma Kisumu mondo ne kaka konyogi e wechego ahinya to motenre kod mago mag wuoth ahinya to sekta no mar matatu kachiel kod apiko. Dano diero kantiere mnya school wacho ni Nyasaye otimonwa ng'wono kaka joluo mano kanyo dano diero ni ma e thuolo makoro omednwa nyaka ndalo ma Kambolo. Koro kwayo ni jotend Nyanza kata jotelo go ma bende ko dwaro kombe go mag governor gwengo ma Nyanza oriwre kamoro achiel mondo mo giwinjre ni to gimiwa mana ng'at achiel mondo mikoro dhi ogo ne ombulu. Mano pach dano diero ka bende wacho ni sani to koro wakwa mana kwe mondo siwa koro ji manyo kura nyato jotelo giland kwe ahinya to e kindo ganda. Aneno kanyo ka bende mano isa kanyo Ramogi TV an Polo Nyango ka an Ralingo Asembo mor gi Ramogi kendo kuom weche matuche mukelonwa kinde ka kinde ka bende John obiro to kawuok sema wacho neno Ramogi keyo makare kendo golo puoch gi paka ni Ramogi to kwe oganda ni mondo koro omine mana kweth mar Azimio la Umoja ombulu kata kamano en hero mar ng'ati go ombulu kanyo miero Nyakoro Ramogi Ajwang' okochuni e ng'ato kendo en thuolo mari mondo yier en yiero mari ng'iye kanyo bende inyalo goye ombulu. Evelyn Ramogi bende wacho kanyo ni embole no chendo ni yo makare. Benta Charles kan Karen kachiel gi Molina Wuor kantiere Palace School giwacho ni Ramogi TV chope yo makare gi mor kod chendo Jacob Ndende kachiel gi Dan Kanowino neno kanyo bende Aine mano kanyo kantiere gwego mag Kisumu City oneno wa e yo makare yino ko thuol ni Mario Nyakoro Ramogi Ajwang' kata kamano pod wantiere kod weche mathoth mana bang' yone. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho.
Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Poch gi pak mogundo, erokamano kuom goyo ombulu kaka nyakalondo namba 2 ma ji ohero e Kenya mangima e Kuza Awards. Bed thuolo, inyiswa pachi kaka digom mar mondo mi watini maberie moloyo mar mondo wabed namba 1 e Kenya mangima. Tudi kodwa ka imiyowa pachi kod dwaro mari bende kaka idwaro kokale nembniwa mag simu magin 07222 kata 07339 999 bende inyalo ndikonwa kokalo e Ramogi FM @royalmedia.co.ke. Thank you, Kenya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Luongani Christine Otieno, kata kihero to Yesu Nyale. Pono ni hero wer mar Tie mar Yesu e moromo. Kuom ng'uono mar Nyasaye, yie mondo idina *8 0 *4 1 #. Parnia Ramogi TV ene ot mar jower duto. To donge Nyasaye ogwedho ting'i malo ama nuna gani? Yesu Nyale. Machiegni kendo nyakoro mga jwang'ero kamano kuom kete mana kae chenro ni mar migago wamedo mi weche go manyien kendo koro to wadhi nyake doho. Kama chich mano maki wi nek mar ja ohala Samuel Mugo e kadak ma Mirema buore Nairobi koro owethuolo. Dennis Karani owethuolo bang' doho yango ni joma no mako bura orem chiwo neno moromo matuda chijno gi nek mar Mugo. Apisa ma jotim nonro no kwayo doho mondo mi gindala 14 matieko nonro margi, kata kamano doho no kwedo kwayo makamano. Karani no chiwore kende log tich mar okwach kich giko dwe mokalo kendo osebedo ka ogeng'ne ka itimo nonro mondo yang ka bende nong'eyo wache wi nek mar Mugo ma iwacho ni ne oriko kata tiyo gi ji joma nyiri e kuonde mag math mondo mi gihiny jomoko. Kama chelo kendo nyakoro mga jwang' wadhi nyake county no Masiaya kamaro were moko mawuok e county no Masiaya koro wuok oko kajiwo jowetegi mondo otima tek kar mondo girit tije mag piny owacho. Magi kane oloso e nyasi mar nyisruok mar pith maembe mano yore kod joket mwandu mawuok e piny Canada. Rowerego nyiso lony mar tiyo gi maembe kendo loso go math mag moeng'ere kaka juice e kind mamoko. Walter Nyambaga nigi ler mathoth e wachno. Olemo mar maembe en achiel kuom olembe mamit putu ka oganda moko nyodhe to moko muode ka onumo. E kaunti Masiaya, rowere moko loko ngimagi kod pur mar maembe e bwo riwruok mar Sparrow Youths.
E kar tiegruok makende mar pur e boma ma Siaya, rowere manie riwruok mar Sparrow Processor ne joket mwandu mowuok e piny Canada kod pinje mamoko. Paro nwachako e higa mar 2016 kane wan jopuonjre manobiro industrial attachment. Koro kan waneno opportunity ni wan gi maembe Siaya County, ne wa face organization miluongo ni SDSP. Ma SDSP no linkwa gi ATDC mwachako loso juice gi mondo wayud tich kako jende to farmers mag maembe bendo yud pesa from us. Riwruogno lero ber mar maembe magiloso kaka achiel kuom yore mag yuto margi. Koro kwa kao maembe to watiyo gi flesh loso maembe juice mar maembe, to pot maembe watiyo godo loso wine mneno kae niendi. Alafu to koth maembe wauso ne jok maloso nurseries mag yiende. Koro gitiyo kodgi e loso root stocks. Ka giseloso root stocks to koro gitiyo godo e grafting to wa improve the tree cover mar maembe Siaya County. Apart from maembe nitiere juices moko bende mwaloso kaka passion, nitiere avocado, wantiere gi hibiscus mabende konyo duoko remo. Jende mathoth yudo kar menyo kendo gijiwo rowere mondo donjie kanyakla margi kaka yore menyo. Koro Sparrow niendi osendiko yudhe, nwachako gi yudhe 4 to sani wan gi ji 10 mantiere Sparrow. To lek marwa en ni business niendi odongre, obed manyalo ndiko ji mang'eny tije, obed ni nyalo kelo ne farmers mag maembe pesa mang'eny ofukgi mondo ngima jo Siaya o change. Limbe mar Andrew Pokop ma en meya mar piny Taba e piny Canada chiwo geno ne rowere ma Siaya kendo giyudo thuolo mar somo rieko kuom mwandu mag kothe kaachiel kod olembe mawuok e lowo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakora Mugajwang pod wan mane mag motudre kod dongruok ahinya to e wechego mag pur kama piny owacho chako chenro mar tiegruok e wi yore mag nyuolo chiemo e pacho ka. Tiegruok ma kama itimo ahinya e wi yore mag tiyo maber gi kwiri mag pur kod yedhe makonyo e nyak mar cham. Jalup jatend migawo mar pur Lawrence Amuhaka ma oyawo tiegruok ma kamane kaunti ma Meru okone tiegruok ma kamano winjore chwal ne jopur e gwenge duto ma pacho ka. Food safety is key because it affects our own health. So when you use the chemicals as required, you are saving your own life, saving life of others, and also increase the amount of good material that we export outside. Because the outside market is very keen about the safety of the foods that we take. Yeah. We are going to train farmers, although it has started here, but we are going to work with the partners so that we are able to train farmers in all the counties. Food safety in terms of residues resulting from pest control products that has been handled. Food safety resulting from handling and transportation of food, which lies with public health. And you know, we have the bill on food safety coordination bill, being discussed currently. And those are the mechanisms that the CS was talking about that are going to help. But the implementation lies with each and every responsibility. We have a stake, the regulator have a stake, you consumers have a stake, and farmers also have a responsibility. Wazungu wanaichunga sana. They don't be poisoned by chemicals from Africa and other destinations. But we who are left eating. Babu chifu na watu wake wameandika kazi na makaratasi ya watu wake, na wakati tukifuatilia kuna unyanyasaji fulani anatumia, kwa sababu unyanyasaji huo tunauona kwa majina yenye tulikuwa tunatarajia ya somo ya jana. Yeye amekuja na listi yake nyingine. Ametetea serikali kuongea haki yetu, tunasukumwa kwa sababu ya nini? Kutaja haki yetu. Kwa hiyo nataka kujua serikali hii kazi ni ya chifu ama ni ya serikali? Tunataka iwe very transparent. Ikuwe transparent na kila mtu achukue jukumu lake. Kama vijana walichukuliwa kwa njia halali, basi wacha waende kufanya kazi. Wale ambao kama kuna watu wako na hawako apply hii kazi, tafadhali usiwalete, kwa sababu vijana wamejitokeza wengi na tuko na slot ya more than 400 people. Na waliokuja hapa ni watu 500. Kwamba jana kuwa kuna slot zimebaki. Sasa instead ya kuconsider wale ambao wali apply waliandikwa jana,
the whole list sasa ikawa revoked na chief, na hatujui kumeanza vipi wala ikafanyika vipi. Ndio manake tunatoa mwito kwa serikali waingilie katikati na tunataka haki itendeke. Toeche magarita nyakora mga jonja ten migao mararita kue Fred Matiang'i osingo ni pinyo wacho onge kod chenro mora malingling mar rocho chenro magiero mapachoka mano migeto ndi timore dwe no marabor. Matiang'i ne lose kinde yao yanga chenro mar kedo gi njore magiore imbui. Okwedo yuak ma osegol gi kweth mar Kenya Kwanza ni nitie chenro ma pinyo wacho nigo mar rocho yiero no. We are a democratic environment. Kenyans chose democracy, and we gave it to ourselves through our constitution. The government is not going to act otherwise. We will respect freedoms, in the hope that as we respect the freedoms of others, those who would like to exercise their freedoms in expression, in association, in supporting their preferred candidates and individuals, will do so while taking into consideration the welfare of the whole of society. No amount of insults, as I've said before, no amount of criticism of us in the executive branch of government will tempt us enough to resort to retrogressive acts of interfering with freedoms like shutting the internet or, clawing back on freedoms we have acquired through the constitution and through the law. Kwa the magmotenre kod thieth kod ngima dhano nyakoro moga juang nengo mar nyiewo yedhe mag gayo rem kod ritruok bang' wilo fuoni mopogore mag del en achiel kuom midhiero moko kuom jorit jotuo kod jotuo yango ni osemiyo ji mathoth osebedo gi luoro mar wilo fuoni mag del kinde thieth kaka nyarogno chuny kod mamoko. Jafo mar Judith Omondi notwak gi jotuo kod jolony ewi wach wilo fuoni mag del kendo miyo lipodno e yo machal kod ma. Wilo fuoni mag del e kinde thieth. Kinde mathoth bedo yo kende ma jatuo nyalo reso go ngimane. E pacho ka, thothne fuoni miwilo en mano mar nyarogno. Kata kamano, moko kuom jotuo ok oseyudo resruok e kinde mathoth. Kaluwore ni ji oluor chiwo fuonigi e konyo jotuo. Moko ewi luoro mar ni wach makama nyalo kelo negi midhiero e ngima mabiro. Lady Anyango, ma en miyo mane ochiwo bath chunye ne wuode, kod Dr. Patrick Mbugua, matiyo e osiptal maduong' ma Kenyatta, to kata kamano wacho ni chiwo fuoni ok kel midhiero moro amora ne ng'ama chiwo. Tunawafahamisha ya kwamba hili ni kitu ambacho imefanywa research na haina madhuru shida yoyote ambayo itapatia mtu akipatia na sehemu yoyote ya mwili. After donation, I took medication for 10 days. Then from there, sijawahi meza dawa. Lydia wacho ni wuoth mar wilo chuny mar wuode ne ok yot kaluwore ni kuonde wilo fuon mar chunye onge pachoka. Noringo nyaka e piny mar India. Bang' wige abich na realize ni wang'e ne bedo ratong'. Bang'e akane giduogo ginwang'o ni Baraka ni gi tuo mar liver miluongo ni Alagille syndrome. Ne wabedo referred the India ma otimne liver transplant. Nengo mar nyiewo yedhe kod limo laktar kinde ka kinde ni malo mokalo. Wuode owinjo muonyi yath e ngimane duto. Nyako muonyi yath e ngimane duto. Koro inwang'o ka all these are expense. Nyako timne blood work dwe ka dwe. Jotuo mamoko mane owilne gi nyarogno bende wacho ni nengo mar ritruok bang' wilo nyarogno osemiyo giwito geno kendo giyuago ang'e tiyo gi omenda mathoth e wilo nyarogno. Kuna watu ambao wanafanya dialysis, na hiyo dialysis mgonjwa anahitaji kutumia kama shilingi milioni 1 kwa mwaka. Gharama ya hiyo madawa pia iko juu, inagharimu kutoka 30,000 mpaka 45,000 kwa mwezi. Tunazidi kuomba ya kwamba tusaidie watu ambao wamefanya transplant kwa gharama ya madawa. Dr. Nduku Kilonzo, ma en jatelo mochung' ne chenro mag golo remo e pacho kae, wacho ni dwaro nitie mondo Kenya olos kar kano fuoni mopogore opogore mondo jotuo oyud yot e kinde chandruok. Should we have banks for different kinds of organs, and therefore so that when a Kenyan needs, there is
already an existing criteria that can say this is the person, or there is matched organs that can say this person needs this kind of organ, this is what they are going to get. So we need a national system that supports transplant and transplantation services that are happening. Jatatije maduong' e hospital maduong' ma Kenyatta oyango ni giloso chenro mar chako wilo fuonni mag chuny kod ondhudho e kar thieth ma Kenyatta. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyokoromoga juangen chenro no mabende pod kelo mbaka opogore ahinya to kaluwore ni weche go mag kawo fuonni moro tero kuom ng'ama chielo gin mbaka ma ok thor go e pinjegi ahinya to mag Afrika to kata mane piny mar Kenya. En wacha bende koro dwaro monjo jopiny kod jogo makelo thieth obede kod mbaka ginyis jopiny ber mantiere kata mana kaka inyal timo okenge ma kamago. Wakayo madhie wakathulo madhie yo matinya kono mugajon kata kama neno ka oteuni ka aneno ka ntiere janeno marwa kanyo monyiso wani en kumiluongo ni ya upachi mano kanyo kwa bwai nyoniang nyinge Julie Ang'we nowacho ni siasa poteke piny Kenya ka to koro nyaka wadog mana e puothewa wang'iye ka kwanyo loso chiemo kar mondo wabede tie jamna miyuko gi jo siasa mago mane diroge opogore to gilwar mathindo kendo giyukonwa gi to gilwar to gikonywa mano kanyo pa Julie Ang'we en paro mabende akwa oganda ni kanyalore to watim kaka Julie owacho ni mar siasa biro kendo kadho to wadoge wechego mabende nyalo konya ahinya to wechego mag dongruok. Musorure kantiere kak dimwacho ni Ramogi TV chope yo makare kabende Mili Auksa ntiere Runda Nyanga mako pio bende wacho kanyo ni embe ntiere Kanya Fuanga kendo mor gi chenro kabende Sara Singa ntiere kacha gi Kevin Otieno kantiere Muthaika Nairobi. Kristo Otieno wacho ni mor gi Migago kendo wacho ni Kisumu County wechego ibro losi anyato motudre gi wechego mag wuoth kabende Violet Masoro wacho ni wuogongo nyawi kendo mor gi chenro gi kete mana kaira Ramogi TV waduoko kod wechego mag tuke kete mana Kanya koro mugajwa. Dawi ano kanyal ringo jogi bokwalowa ano kanyal ringo nikech luoro nyaka ne gima timo. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Nyakora mugajongero kamano kuom kete mana kae Ramogi TV kendo kae mwamedo miye wechego manyiena mago motuche pacho kae gwenge wato kod bombewa kapok wang'iyo mago mag tugo nyakora mugajuang. Neno ka engineer Lazaro Kanyambok temo wacho wach moro kanyo wacho ni wach makoro duond kata mana jotenda Kenya Kwanza oendere ni Raila ne wacho kanyo ni weche mitumba ok dware pacho ka wacho ni jatenda Azimio la Umoja no neteo mana caution kata keto jo Kenya ni obed motangi ndadho mar
mwandu mawuok oko nikech wanyalo wacho ni Buy Kenya Build Kenya slogan en gima ji te dwaro pacho ka. Mano Injinia Lazaro Kanyambok oketo lere weche motenre kod mago wang'iye mago motuche pau tuke nyakoro mga juang kama tima mar Ingereza no wuok chien moyudo amodhi mar gol achiel gi German e tugo mar UEFA Nations League otieno mokalo. Jatugo mar Ingereza Harry Kane nyore so pinje kata pinye kodong mana dakika 2 kende to pira rumo seche mano oloyo kwajo mar opicha choma tielo mar 12 ma noyudo ka German lead